en 35.3%. En malo, mano nyiso ni corona po nitiere. Kawadhi e Desemba, Kawadhi e Desemba, bende pod waneno mana positivity rate no kani malo. To kakao kata mana Januari, chakre tarik 2 kanyicha wachako tich nyaka tarik 6 ka. We wasetimo test moko madhi 40. To ji 4 osewuok positive kuom ndalo 4 go kende. Kendo magi jok manigi COVID. Koro waneno ka pod entiere, ok en gimorumo. Emomiyo wawacho ni kik wabed gi samuoyo. Jogo mabiro e pim sani gin jok ma winjo ka dendgi lit. Ng'enygi gin jok ma winjo ka dendgi lit, kata jogo madwa dhi oko mar Kenya, mochuno ni nyaka gibed gi results duoko mar pim mar COVID. To ng'ata mawuok awuoka ni dhi pim ma onge gimowinjo kata oko dhi e wuoth moro to nok. Koro wajiwo ni weche mag pim gi pod wan kodgi. Ng'ano madwaro pim pod biro e osiptende wa to pod wapimo mondo eka wafweny ka ng'ato ni kode mapiyo. Ka wafwenyo mapiyo kendo wa manage kendo rumo, eka en achiel kuom yore mwatiyogo mar geng'o mar landruok. To ka wan kode to ok wang'eyo, to bedo matek mondo mi wageng' landruok mare. Nikech jomoko nyalo bedo ni ratek dendgi ng'eny, giseyudo chanjo, samoro bende gin youth ma rateko mag dendgi ni maber.